Erokamano nya Judith Omondi nyiso ni jopuonjre koro nyaka ket geno joma nosedhi dala nyalo chako paro poni jopuonj oduoge skul mar mondo mi chani duogi. Awinjo ka jopuonjre wacho ni biro nuogi HELB. Biro bedo matek mbele ka. Kao kamano wadhi nyime kama ji abich kamoting'o apisa madongo e kar thieth mar ji giwegi ma oyugis kod apisas mamoko mag SHA ochwele do ewi mibadhi mar silings milion 17.5. Achije go gin Arthur Otula, Rosemary Daraja, Peter Abuna, Robert Ingasira kod Arc Prime Medical Clinic Oyugis Limited itudo gi ketho mar kwalo omenda mag SHA. Chiwo lipode mag miriambo mag thieth e kind ketho mamoko aboro. Achije go tamore ketho kado chiko gi chulo omenda ma aching mar nus milion ng'ato ka ng'ato kata rambun ma silings 1,800. Achich Elijah Washira bende ochik chope doho tarik 11 mar dwe manyien. So the fourth accused person to appear before the court for purposes of plea taking on 11th of November this year, when the prosecution will also confirm supply of documents and witness statements to the defense. Each of the first, second, third, fourth, and fifth accused persons who are natural persons is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety, each in similar sum, with alternative cash bail of Kenya shillings 500,000 with one contact person each.